Wadhi nyime nyaka Ramogi wadonjo weche mag tuke mabende wanyisi ni mawala oro dhawa otieno ni sikunde sekondar ma Maranda kaachiel kod Nyamira biro bago tuke sekondar mayudore Nyanza giko dweni ka koro timbe timo ikruok margi machon. Tim sekondar ma Kisumu de magin joloche tuke adhula county ma Kisumu gao simbo mag tukego akoro geno margi hendi nyake tuke mag skunde sekondar mag pinje Afrika mauge makoro biro bagi bwa ma Kigali e piny Rwanda. James Okoth ma en jafwambo marwa ma Kisumu miyowa ler mathoth ewi ikruok mag tukegi. Ikruok koro ochiwo chieng' motelo ne tuke mag skunde sekondar ka Kisumu Day ni pool B kaachiel kod Masara, Agoro Sare to kod Yala e kinde ma Usenge, Ndonyo, Matutu kod Onjiko to ni e pool B e tuke adhula mibiro bagi e kaunti ma Siaya e skund sekondar ma Maranda. Ago striking anema sabedo kaloyo ne school team to wach manya oro ne opponents wa en ni gibed motang' nikech wabiro ne trophy ni nikech trophy no nie school kata wadwa nodong' e school kae. Chuny gi chwer ne yudo osimbo mag tukego kendo sudo nyake ong'ala mamalo mag tuk adhula e piem mag skunde sekondar e alwora ma Nyanza ka gilieko mar chwado timbe duto kendo duoko loch Kisumu Day. Wan gi geno mar chopo nationals nikech wasebedo kwadhi nationals higni mang'eny sani chakre 2012. Koro wan gadieri ni team wadho radoge finals, mora mabiro finals, an gadieri ni wadhi go e 3-0, but kikombe ni twadhi dongo Kisumu Day ka. Piem mag skunde sekondar e tuke mopogore ibiro bagi e kaunti ma Siaya kochakre tarik 19 nyaka 21 dweni ka joloch e tuke adhula biro ting'o nying Nyanza e piem mag skunde sekondar mibiro bagi e kaunti ma Kakamega dwe manyien. James Okoth, Ramogi TV. Kagi wacho pile Bati onge machakre maonge giko.